koda ka John Opio. Bende twak nyalore, jotelo kwayo twak mondo bedi kind Raila Odinga kod William Ruto. Ten twak e wi ang'o mane kamoda chako godo achiel kachiel. Ang'eni kanyo wada loso gi ji mopogore opogore. Taenya achaka ne kae kod Odoyo Owidi. Kwayo makama osebedo. Nyalo bedo ni sirkal bende oikore mar winjo gino ma Azimio wacho. Koso kinde mokalo bende gik maka osebedo. Bende twak ni nyalore. To ka en twak manyalore, en ang'o ma gidhi losi? Twak nyalore kendo onge oganda manyalo bedo ma okuo mondo yal bura manade manie kindgi. Kenya kama watinde ne wasechope piny mantie gima kisungu luongo ni rule of law kendo iluongo ni demokrasia. Omiyo twak nyalore to kalwenyo osechakore bila makoro osechakore goni. Joma dwani mondo twak obedie, joma iluongo ni moderators mag twak, jochuo kom kiji twak. Kuongo wuotho dhi konchiel to penjo gini to ere gima chandu modwani ng'ama ogorugo ni otim. Ka gisewinjo to gidok kocha to gipenjo ni to jogi dwano tim kama, ang'o momiyo ma ok nyalre. Koro ka ji osetamore kanyo koki ketogi e mesa moluorore ni kelo twak. Tapani ing'e maler ni osekel twak moro ka miluongo ni bipartisan. Bipartisan no kaka ing'e ne jo Azimio wuoke ni ok dhi luwore gi dwachgi. Mano an kare. Awinjo ka jo Azimio wacho ni gimomiyo nyaka gidhi nyime gi ng'anyo kaka na awinjo